Ramogi kawadhi nyime en Ogai mar obila Hillary Mutyambai okawo yweyo mar thieth chakre odiochieng' ma kawuono. E ote mane ochwale e mbui mar obila mar Twitter, Mutyambai chako yweyo tarik 26 mar dwe mar 8 higani eri. Mutyambai opwodho jalup jatend obila mag nanga mano Noor Gabow mondo chung kare. Noor koro biro kawo ting' Ogai mar obila e yor kojolo nyaka Mutyambai duogi koa e yweyo. Ramogi wageno ni Mutyambai biro yudo kata biro kuo e yo mapiyo piyo. Kamano lipod no bene matero